County ma Migori kama jalup governor wa Migori Joseph Mahiri Joganda county no mondo ket maine weche pur kaka yo maneno ni chiemo obedo moromo e county no ma Migori kendo tieko kech mosekwako gwenge machalo kaka Nyatike kolose kar chiwo puonja wi ene jopur maongere kaka Golgotha ma en mano mar kanisa mar Catholic ma eri olero ni tend county wa Migori osechako keto chenro makare mabiro neno ni county no obedo kod chiemo moromo kotingo tiyo gi pi mawuok e nam ejiwo jopur. Jatend migawo mar weche mag pur e county wa Migori Fred Kayaga okwayo jopur mondo lim puothe ma itiyogo e chiwo puonj ne jopur mondo gisumie rieko mating'o malo lony margi e weche mag pur. This era, we are having no food to give to our people. It has established two sections that will be dealing with the issue of food security in Migori County to be under his executive. One is the blue economy section and the other one is the Lake Region Economic Block. And I know and trust that the people who are going to be the beneficiaries of these two sections are the people from Nyatike. Because you have the lake, you have the water that need to be made use by the county government by providing water for irrigation, by ensuring that the fish that we get from our lake has value to the people of Nyatike and to the people of Migori. And that is our prayer, that we are going to help the people of Nyatike to come out of food hungry region to a food secure region.